ya kadwa chiko nyithindo dala ka disiu kuwela. Nani ang'o timore? Ne mama ni ai wanga. Mama ni awacho ni ai wanga. Abro luoki gi mineno ni. Nyithindo moko tema adagi nyithindo. Adagi nyathi. Okay, wagire. Nyithindo moko tema tijgi tek. Hey. Maneno wanga anenang. Aneno wanga macha aneno wanga anenang. Macha onji ko ema koro obedo gi nyithi gweng. Puonje gik magalagala. Onji ke mobedo gi nyithi gweng. Wa gik buti machiegni. Ere kata nyidendi moko mantie kata kor gweng. Ng'eni ni ng'ama japa inyalo ng'e. Apinde na wewe mwana. Apinde na wewe matunda dong akina na. Ni wewe nige jangu. Nikisero nya gweng moro ka. Nyia gweng onge asara. Donginjo kata kana ni nowacho ni nyia gweng onge asara. Asara bana wan tiyo giolo wakocha. Gisiko mana ni usiuni bai hata ni chiko. Mera. Kitirenge. Ang'o mutimo? Wan wago mana stojo. Apenji ni omera, isatimo gik mano onego itim dala. Ang'o mitimo ka? Wan wago mana story gi. Ang'o mibayo gi nyithi gwengi? Omera. Ang'o mitimo na nyathi? Mana timo gi nyathi. Ang'o mitimo na nyathi? Neno kijana ni nwasomo godo. To kaka nakalo ka dong neno ka kaluwe e dot koda maber, we matin. Dong neno ka kali e dot kuch. Ambe no ka ng'e na nyalo romo kode kae. Koro nariera. Odupa musego plan udwaro muodo. Donge? Dongo duma gito poko tegno ndi. Koro ago kode mbako onyisa jua kali matiyo dhi nikech yaka notim kode pencha. In be ni okanyombo gweng'u. Kendo omera in da toy. Da toy ginie. De be no kanyombo gweng'u. Anu achopo. We ng'iya kaka inani ng'iya no dhi kuja. Oketo na nyathigi. Hey, kawuono odwaro yie dala. Odwaro yie ya. Hey. Tira directe. Yawa. Hey. Ana godo gidala kai gidao en kata ng'ato ya mane wach Nyasaye en osiku mana ni aya kuom chuo mang'eny to kata chuo mang'eny madhi to kata ng'ato dhi mane lemo giduong ni temo roma gi koko mada nyalo de chuo manyalo kita maber bida winjo maber wadhi ane kuo wadhi ane na dala Mam, mama tia kanyo sani yaw. Aya kwaya dongega kaka wadhi ga wach mar gospel ni. Ya to kata gimo mano kwa kata mano wacham ya mama. Kon babune onge dala kanyo. Baba ne onge. Babuno temo roma gi koko makara ng'ato dhi e kwaya. Jano timo ng'ane. Ng'eni babune asejoin godo mang'eny. Chunya kombo na dar kata dala kanyo. Adhi apang kata e center mwalo kucho. Kaka ni wuok cha. Kata pok abilo kata gimoro mama. Podi. Ito kemikala kaka tugo kan ya. Wena adhi arada nena kode. Wadhi dala. Watim tugo matin. Mai tima koka. Yaneka. Baba Apenji ni mai. Ewe! Mai tima. Mai tima. Luyo. Anadala. Jesus! Mama ni. You don't know why it's going on. Inside kitu ni kadwa chiko nyithindo dala ka tisiko kiwuoyo. Kadwa chiko nyithindo dala ka tisiko kiwuoyo na.
Nani ang'o mo ne mama ni ai wanga. Mama ni awacho ni ai wanga. Abro luoki gi mineno ni. Ya binga nyuola dier. Nyawagi. Apendo ni binga nyuola. Awacho ni abro luoki. Idwaro ni munda go ni uwi do. Idwaro munda You are a failure. You are a failure. You can never make it. You can never. You know you cannot make it. Idwaro go ni uwi. Hauna pami. Jesus. Munda go ni uwi do. Hauna pami. Idwaro munda go ni uwi. Waitwaro nanya tiki magonga. Idwaro Jesus! Kono nyathi mane michiko gi makonga, nyathi mane michiko gi makonga. Are piny wachwadi to makuongo ni manya pina timango. Dongo law lew. Dongo law kod lewni kae. Nyisa ni manya pina timango. Dongo law lew. Ikaw nyathini e wach wuotho mana gi nyithindo matimbe gi richo. Sani we wuoyo koda abro goyi dhakoni. Abro chwadi. Nyathini gi right mar. Nyathini gi right mar. Omera. Iwangigo. Ne kikimia jachien dala. Winjo. Awi tera kure. Nyisa ni wani ibro tera kure. Achiko nyithinde dala na imbi ngei kaki. Anyalo teri nyaka ir jo socios. Luyo itera ijo socios. Omera ne. Nyawagiro kibicheka dala kama nyathina timango. Dongo law lew. Ma nyathina timango. Dongo law lew. Ang'o mano keli dala ni? Ni kalo na nyathi keto med. Ang'o mano keli dala nyawagiro? Mama ni ba wuoyo kodi. Donja ot weri. Jesus! Gimi nyalo pi. Nyawagiro. Ma nyathina timango. Dongo law lew. Nyawagiro ng'eni magi okiwinja. Penjo ni ma nyathina timango. Dongo law lew. Ini neno ko timango. Apenjo ni ma nyathina timango. Abro